Machiegni janeno mar Lolwe TV okinyi ma kawuono tarik en 28 dwe mar auchiel 2022, kodong' mana ndalo matin kendo ndalo 3 kende to bende koro dweni bende koro rumo. Arwakni machiegni ahinya e nonro mar oboke okinyi ma kawuono. Iluonga ni Jesse Mondi, kama bende an kae koboke mar The Daily Nation kaachiel kod The Standard. Weche ma bende koro mi pek kae The Daily Nation en kanyo ni a wash wash paradise, mano e nying kata bende thuon wacho bende koro miwa kae ni nitiere gwenge ma bende koro iluoke pesa, kata bende nitiere jogo mowuok oko mar mondo mi gilos pesa. Mano e wach ma bende koro nitiere kae. E sama bende koro ite mokwongo mar The Standard, wach ma bende omi pek kanyo ni phone data links Ruto to witness bribery. Iwacho kanyo ni kaluwore kod nonro mago mag tudruok mago mag ong'we yamo otudo kanyo joneno ka bende koro ne imiyogi asoya mano kotenore gi wechego mago mag ICC, bura manomako Ruto e higni ma bende 10 mokadho. Kachako kae kod Daily Nation, kang'iyo ite mano mokwongo en story ma bende ibiro miyi kanyo mokwongo en ni Tob Cohen was forced to marry Sarah Wairimu, his sister claims. Nyaparo kanyo sigana kata bende bura ma bende dhi nyime mar Tob Cohen ma bende koro nitudo to kod ja Kenya Sarah Wairimu, ma en bende iwacho ni koro nonege. Kata kamano koro iwacho ni Tob Cohen was forced to marry Sarah, kata msungu no kaka jomoko bende ong'eyo ni nochun ochune mondo mi koro nyuome kanyo to kod Wairimu. Mano nyamin Cohen bende koro en bura bende pod dhi nyime kata odiochieng' manyoro neno kanyo ka en bura pod iyalo kendo koro chiere mondo mi odhi nyinge odhi nyime e wach nek mar Cohen. EACC raids homes of Kenya Power bosses in graft probe. Wacho kanyo duol makedo kod mibadhi mano kendo ng'iyo bidhruok EACC ne osemonjo kanyo delni jogo ma bende koro ne gin kata gin jotelo mago mag Kenya Power maromo 6 ma nyaka gi sani koro inono kotenore kod weche mago mag mibadhi. En monyo bende koro notim kata pedho bende notim kod EACC ka bende koro ging'iyo gigo motudore kod mibadhi ute jogo obok moko kendo kanyo jogo bende no gin ng'i ute gin Job Kipyegon ma bende koro tud kanyo to kod mibadhi moko gin kaka Stephen Nguli kaachiel to kod Jane Muigai kaachiel kod John Wachira gi mamoko bende. Mano en yorno ma EACC kedo godo to kod mibadhi. Gin weche bende koro nitiere kanyo. Bahati Muringi casualties of Azimio weak candidates deal. Wach ma bende koro nyagesa ni Azimio wuok oko mondo mi ging'i ane to ere kaka wanyalo yudo loch e kuonde mopogore opogore. Iyudo ka jochung' nitiere ma duond buche mopogore opogore to gin jo Azimio, koro idwaro ni mondo ng'at achiel kata ng'at achiel ma bende koro we mondo mi olar komno. Ranyisi en Mathare constituency ma bende nitiere jaod bura masani Anthony Oluoch kaachiel kod Kevin Kioko mong'ere kaka Bahati ma bende en jawer. Bahati nigi Jubilee to Anthony Oluoch ni ja ODM. Koro twak nitiere kendo koro ne Azimio koro mano duond bura mar ODM kaachiel kod Jubilee ne dwaro mondo Anthony Oluoch ema bende koro dhi nyime. Nyaparo ka odiochieng' mar manyoro koro Bahati bende ochako luongo ute mag fwambo kowacho ni en ok onyal dok piny, odwaro ni mondo odhi nyaka e debe. En wach ma bende osebedo chien kanyo bende nyaparo Bahati noseywak kane koro owacho ni mondo onyise mondo owe kik miye party ticket. Machielo bende wan kae to kod ma Embakasi North, wan kanyo to kod Ishrad Sumra to kod Jane Muringi, mago jogo ma bende koro iwacho ni ma en ja Jubilee kaachiel to kod ja ODM gin gigo jogo ma bende idwa ni mondo koro ng'at achiel owene nyawadgi. Koro iwacho ni Bahati gi Muringi, Bahati owene Oluoch ka Muringi bende owene ng'awa, owene Ishrad Irshad Sumra. Mago weche ma bende nitiere. Gin gwenge mathoth ahinya, ok magi kende, nitiere gwenge ma bende governors ochung' ma wuok e Azimio kata ji 3 to iyudo ka jo UD nitie achiel. Koro idwa ni mondo mi giyud loch makare, ng'ato kata achiel, winjruok nyaka bedi. En koro en liet kata wich bar ma sani koro mako Azimio. Machielo e ite mar 5 wan kanyo to kod Ruto I'll ensure made in Kenya medicine. Mano Ruto kano romo odiochieng' manyoro to kod apisas mago matiyo weche ute mag thieth kanyo odiochieng' manyoro mane giromo Catholic University nosingo kanyo ni en sirikande mar Kenya Kwanza po nono biro loyo to biro neno ni koro yedhe olos e pacho kae mondo koro ower anena gi wechego mago mag achudhe kata onjwaria ma koro nitie KEMSA ma bende koro gin ma koro ne kambi gi kelo yedhe kokelo kanyo wacho ni koro